ber mane moganda kaka oganda Luo ber mane mantie rito kod luwo chike oganda Luo? Nikech tinde iwacho ga ni Kristo oromo, Yesu oromo, koro nitiere chike moko ma koro bende mago ne timo chon. Ber mane ma oganda yudo ka warito chikewa? Kamine ni we koda kani. Welo na wach ni tinde. Anan jaluo. Weche luo mipenja. Ok tinde. Talo weche luo na mane kwerewa. Opidho go wuonewa. To wuonewa chako pidho wago. Rito chike luo en riko chik mar oganda. Ok mar lemo. Lemo opogore gi chik mar oganda. Oganda mane Nyasaye ochweyo omiyo joluo chikgi, omiyo lang'o chikgi, omiyo Kisii chikgi, omiyo Wasungu chikgi, omiyo Kikuyu chikgi. Oganda ka oganda nigi chikgi magidongo go ma ok kethi. To kata sama wuoyo kodi kani, ng'at moketho chikene tete en jaluo. En motuo ni Yesu oromo. To Yesu Subur kodonjo e piny ka, noyalo mana wach Nyasaye mondo ji oyie kuom Nyasaye kendo ji kik tim richo. To richo no be moganda wa kaka joluo ni ng'ato ka ng'ato puonjo nyathine kik itim richo. Kik idonj e od wuonu ka wuonu ngima. Kik ikaw nyaneru itim go richo. Kik itim richo gi chi neru. Mano chik luo. Ema wacho nini.